Nyakwara Mugiajuang dakika ena pargo chiko tok sa achiela marokinyi anyisi ni wakao mana yueyo madundo kaitabo bedo kaduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupinyo Kinyi makawuono tudruok e kind Kenya kod pinyno mar Tanzania. Nyakwara Mugiajuang wang'eyo ni gik mopogore opogore osebedo katimore e pacho kae kaachiel kod pinyno mar Tanzania kochakore chieng' Jumapil mano mar jumani. Aya, mokwongo wang'eyo ni jatenda duond bura mano mar PLP Martha Karua en emane okwong duoke e pacho kae kowuok e pinyno mar Tanzania kama koro ne owuok oko ni nodhi kuro kane odwa bar mondo mi owinj bura mano mar Tundu Lissu ma en jatend kweth mapingo piny owacho e pinyno mar Tanzania. Kopogore kod mano, odiochieng' manyoro bende ne waneno ka mane en ogai mar doho mano Willy Mutunga kaachiel kod jokedne ratiro mamoko mano Hanifa kaachiel kod Hussein noduok gi e pacho kae kowuok e pinyno mar Tanzania kendo ne otamgi ni ok ginyal dhi winjo mano bura mar Tundu Lissu. Bang' mano ne waneno ka jatend piny mano mar pinyno mar Tanzania Samia Suluhu en bende nowuok oko ka koro nokwedo jokedne ratiro mar piny jokedne ratich oganda mawuok e piny Kenya kae kuom dhi e pinyno mar Tanzania ka koro nowacho ni ok onyal yie mar mondo mi gidhi giros chal mar kwe e pinyno mar Tanzania. Weche makamagi kwaneno katimore penjo nyalo bedo ni nitiere siasa moro makoro nitiere iye kanyo kosango matimore. Kata kamano dago mar mondo mi wawinjane kaka ne giloso odiochieng' manyoro wachak kod Karua kaka noloso chieng' Jumapil e kinde mane oduoke e pacho kae kowuok e pinyno mar Tanzania. Kopogore kod mano wabobedo ka wawinjo Willy Mutunga, Hussein kaachiel kod Hanifa bende wabobedo ka wawinjane monde. If as citizens of Jumuiya we can be detained arbitrarily and deported, it means that the purpose of the Jumuiya is lost. It is a very sad time for East Africa, and it is up to us as citizens to say no to oppression. We want to tell you that citizens of East Africa, and I am one of them, we are not going to take it lying down. We will push back, and we shall not surrender to tyranny. We got there at 2:30 a.m. and that's when we were detained. So from 2:30 a.m. to 3 p.m. We were not told why we were detained. Walikuwa wanasema kuna changamoto. Hapa Afrika Mashariki tunapiga hatua nyingi kurudi nyuma sisi katika masuala ya demokrasia na haki za binadamu. Why would a whole state have a list or mark activists coming into the country to stop us from attending Tundu Lissu's case? So I'm asking what Samia is scared of. Aya magomoko kuoma jogo mane otama ni kik donja e pinyno mar Tanzania e kinde makoro ne gichiwore kata ne giwuok mar mondo mi gidhi gichunga kod Tundu Lissu mano kotudore kod bura makoro no makne do. Nyakwara Mugiajuang mbaka kata twak maket kod mayo kabibedo godo kendo Kinyi makawuono yena mar mondo mi arwak welo ma antiere godo e studio Kinyi makawuono antiere kai kod Gordon Kachola jalony e tudruok pinje maoko machiegna inya godo ne studio Kinyi makawuono kaachiel kod Meshak Odede janon weche mag siasa. Meshak machiegni studio Kinyi makawuono. Achak kodi Gordon Kachola weche makamage ka wanenore jogo mane omaki kendo ne oduoke pacho kae giwacho ni ok ne onyisgi gino momiyo no dinnegi kata e paundeke mano mar Julius Nyerere International Airport kendo winyo kanyo ka Willy Mutunga wacho ni ne en gimoro saa 8:30 mano mar chienga wanyalo wacho ni tieno ma piny rugodo chieng' wuok tich odiochieng' manyoro kendo ema bang'e koro noduok gi pacho kae. Onyiso picha mane? Mokwongo erokamano kuom twak ma tinende. Mokwongo nitiere gigo maseche moko nya chando dhano. Kendo e riwruok marwa mar Jumuiya kata e riwruok mar East African Community ne aparo ni waseingo gigo maseche moko waneno katimore. Gik matimore go ok nyis picha maber ahinya ne pinje mamoko manie East African Community kendo ne pinje ma oko mang'iyo gigo madhi mbele. Tapar mago timore nikech kit telo masamoro nie piny mar Tanganyika kata Tanzania emomiyo mago timore. En kit telo mane? Tanzania gi dho ngere dang' waluong ni a closed society. En piny ma
telo mantiere okosebedo telo no ma uyanga onge demokrasia. Ingen demokrasia oyiene ji go koko, oyiene ji ng'anyo, iseneno kuma ji ng'anye Tanzania, iseneno kuma ji activist Tanzania onge. Koro ni gima dho ngere luongo ni dictatorship. Mano e telo ma wan go e Tanzania, and omiyo Tanzania obedo closed and gisebedo boxed kamoro ma ginyal loso, ginyal ng'anyo, gimowachno en yes. Mesha Kodede karwaki etwak okinyi makawuono nyalo bedo ni nitiere weche mag siasa moko modonjore kanyo nikech wang'eyo ni kinde makoro Karua, Willy Mutunga, Hanifa kaachiel kod Hussein ne oduoke pacho kae kowuok e pinyno mar Tanzania kendo notamgi mar mondo mi kik gine kata kik gichope doho kama ne yalo buch Tundu Lissu. Twang'eyo ni mane en ogai mar doho machon, mano David Maraga, ento no yiene kendo noloso nyaka gi Tundu. Ang'o matimore? Nyalo bedo ni siasa moro donjo e gini, kose nyalo bedo abeda ni pinyno mar Tanzania temo mar mondo mi jomoko ma osebedo ka kwedo sirikal e pacho kae kik donje pinygi. Erokamano Joyce. Wabeda thuolo mondo wawach adier. Namba achiel, President ma Tanzania nowacho wach moro ma nyaka waketi into consideration ni waneno ka nitiere kweth moro ma biro mang'eny ka nyiso ni jogi osebedo ka dhiga ma nyiso ni ok dhigi mokwongo Tanzania kaluwore gi wach mane Suluhu Samia wacho kaka president ni gisebedo kaka sirikal ma Tanzania gisebedo ka gineno ka nitie kweth moko ma biro ga kowuok e pinje moluorogi ma gineno ni pinje ma giae gisekele koko kendo giseduo ahinya. Koro sirikal margi kuno osetamo wang'gi kata oseketo negi road block kuonde mang'eny. Koro waneno ka gichako biro korwa koni mondo gikel kokono. Ma nyisi ratiro ni gimomiyo ne sirikal ma Tanzania duoko jogi mana gi dhogi kaka iwacho. Onge kama sirikal ma Tanzania nikech gibe gin gi intelligence margi kaka piny ka piny nigi intelligence mare to bende bedo ni wan e East Africa Community nyiso ni kata intelligence moko nitie mwa share, nitiere maling'ling moko ma intelligence ma Kenya bende share gi intelligence ma Tanzania kuom weche madipo kochacho arita mar kue e region marwani. So nyiso ni Maraga onge kama osebede marked kaka part of this team nikech nitie role mane activists gi otimo during Gen Z maandamano last year. Koro inyalo ng'eyo ni kumisenene face mar manen ogai mar doho machon Willy Mutunga. Kanyo kibikose Boniface Mwangi gi ji makamago. So relationship gino nyiso ni intelligence maka nong'eyo kata nose thibitisha ni nitie role mane gi play Gen Z maandamano mano timore higa mokalo. Koro nyaka Samia Suluhu bed gi to kata chich ni to ka gibiro ka to gibiro kweth maduong' moting'o Hussein gini, Hanifa gini, wang'eyo wate ok en siri koro role mane ji abila Hanifa gini play mondo mi Gen Z maandamano ne ochop kuma ne ochopeno. Koro Tanzania, sirikal ma Tanzania kang'iyo to neno ni ka ok gitimo gimoro mapiyo to luoro makogi. Mamacha ma president nigi luoro moro chunye ni dipo ka Tanzania ochopo kuma Kenya no chope e kinde mokalo. But mana kaka Gordon nowacho, Kenya osesudo mbele ki demokrasia. Kuma Tanzania nitie sani, Kenya ne nitie igni mag 90s, igni mag prochiko. Nikech Tundu Lissu sani ni e doho ka wach maduong' moterege e doho en nikech owacho ni ka onge lokruok reforms moko gi dho ngere e weche mag yiero to ok wabibedo gang'owa, ok wabibedo gi yiero. Nyiso ni either wabiro choko gandawa mag jo-Tanganyika mondo ogom ne yiero ka ok olok pend chike moko mosebedo katayo yiero wachien. Mane kama Kenya ne nitie in the 90s, wabe ne wan gi no reforms, no election in the 90s. So, ka ing'iyo gi lens mar Tanzania, tineno ni jogi dwa kelo koko. To king'iyo gi lens mar Kenya, tineno ni
wadwa gonyo jo-Tanzania manie twech mondo jo-Tanzania obed thuolo. Koro oluwore gi kama ichung'e king'iyo gini. Iluwore kod angoch tiang' mirwako king'iyego. Adwa ni wawinjane kaka jatend piny Tanzania mano Samia Suluhu noloso odiochieng' manyoro tok ka noseduok e pacho kae. Mano Willy Mutunga kaachiel kod Hanifa gi Husseina. Nyaka sani kopogore kod mano kata kwasewinjo mar Suluhu bende dago mar mondo wawinjane kaka Sing'oei ma bende ochung'ne tudruok kod pinje maoko bende noloso kotudore kod chike mano mar riwruok mag pinje mag Afrika ma Ugwe. Kata kamano wachakane gi mar Suluhu mondi. Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku. Tusitowe nafasi. Walishaharibu kwao, walishavuruga kwao. Nchi iliyobaki haijaharibika. Watu wako na usalama na amani na utulivu ni hapa kwetu. Kuna majaribio kadhaa. Niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama na nyinyi wasimamizi wa sera zetu nje kutoa nafasi kwa watovu wa adabu wa nchi nyingine kuja kutovuka hapa kwetu. Hapana. Nimeona klipu kadhaa za kunisema niko bias na nini. Nalofanya ni kulinda nchi yangu na ndio wajibu niliopewa. Kwa hiyo hatutatoa nafasi kwa kiumbe yoyote kuja kutuvurugia hapa. Awe yupo ndani au anatoka nje. Hatutatoa hiyo nafasi. Aya, mano jatend piny Tanzania Samia Suluhu kakoro wanyalo wacho ni odiochieng' manyoro nogolo koke kendo wacho ni jogo mawuok pinje maoko ok nyal biro Tanzania mar mondo mi obi oroch chal mar arita kwe manitiere pinyno mar Tanzania. Achak kodi Gordon Kachola jalonye tudruok pinje maoko. Nyalo bedo ni jogo makedo ne ratiro mano mag oganda kawuok e pacho kae ka gidhi chung' kod nyawadgi machielo mabede kedo ne ratich oganda e pinyno mar Tanzania. Nyalo bedo ni nitiere kaka gidhi rocho chal mar arita kose koro wawach ni kweth mapingo piny owacho ema koro osebedo ka koro otelo kata ng'iyo kaka tudruok mag pinje bro bedo. Mokwongo nitie tam dhok ma President Suluhu otiyogo. Kiswahili okoni hatutaruhusu kiumbe yote. King'eyo matumizi ya lugha ya Kiswahili ibo yudo ka kutumia neno kiumbe yote iromri ngama odhalilisha the humanity in a particular people. So upon that statement or that word hatutaruhusu kiumbe yote, angalau do acho ni hatutaruhusu mtu yeyote. But kutumia neno kiumbe yote, you know, it's like we won't allow any animal. Gimora mora. Church mora. It's obedo chunglo. Kataliet. Ichalo ngama odunisha. But that aside, ibo yudo ka okapar ka nitiere makosa wuon ma jo Kenya notimo nikech nok gidhi kocha kaka lawyers, nok gidhi kocha kaka ne gidhi mana kocha in solidarity with Tundu Lissu. Wang'e maber tudruok ma e kind Tanzania gi Kenya. Tundu Lissu ndalo moko nogo bonde lisasi 17. Kenya kae mano yudo resruok. And miyo bedo kod tudruok moro ma a bit personal gi Kenya. Kenya kae mano yudo resruok muthiedhe mabang'e no wuok kod Brussels. Okapar ka nitiere makosa wuon mane jok machalo Willy Mutunga gini otimo. And sama ineno ka former Chief Justice Adi Areyo, former Justice Minister, owuok ka odhi kocha neno kaka case dhi mbele. Upon mano is a statement enough. Onge statement ma powerful malo mano. King'io East Africa community ka, ibo yudo Africa ma ugwe ka, ibo yudo ka Tanzania nigi tendency ma dictatorship. Ibo neno Uganda nigi tendency bila machalo kamago. Koro miyo
East Africa ka kuma piny man uyanga piny man thuolo ma ng'ato nyawache pache Kenya ka inya chunge wi mesa ka tiyanyo ker kumiterie be onge ngima dhi mbele inyalo kata seyo jatend piny to onge kumiterie to be onge kumiterie mano e kaka jo Kenya gin and mano e kaka waseko dak mwang'iyo koro waneno ni ber mondo mi region marwani bobede gi freedom bilano but okapar ka nitiere makosa maduong' ma jogi otimo mak mana kaka Dede noseko wacho ni intelligence report bedo shared yes koro samoro boiro intelligence osebedo shared ni ng'ane ni kuyie ne obiro kuro onya chochea ji chilariyo moko emani neno chochea Kenya ka gi Tanzania gipogore ka gitiyo Tanzania kuchochea ni en gima ber Kenya ka kuchochea chalo ng'ama chwalo mach yes but koro ibo yudo ni samoro intelligence no sebedo shared omiyo nyaka ne gengi emomiyo ibo yudo ka maraga to noko geng nikech intelligence samoro yud ka kare ler mano aside apan gima duong' e East Africa ka sani en neno ni wanyalo bedo achiel tudruok marwa kaka East Africa obed one solid thing nikech adier makende en niya we want to move to a federation. Wadwa dhi nyime mondo mi wabed a federation. To kwanya bed a federation gi gik mwaneno sani gi. Tanzania en piny ma ochung' akara. Ibo yudo ka en East Africa Community en SADC. Koro onge loyalty ne East Africa Community. Onge loyalty ne gigo madhi mbele ka ma wanya timo kanyakla kaka Oganda. But gima duong' en ni onge jatich sirikal modhi Tanzania. Omiyo onge usiano tudruok ma kind Tanzania gi Kenya onge kumose kethore nikech onge jatich sirikal mowuoka modhi kocha mak mana ni jok modhi are high profile people ma Kenya nikech kwa ng'iyo kata Willy Mutunga en jal manosemako lemo maduong' ahinya pacho kae dino ne mar mondo mi gikodonj Tanzania nyiso picha mane ok nyiso picha maber but bedo ni ok en jatich sirikal gisani bedo ni Karua ok jatich sirikal gisani ok ket tudruok mar Kenya gi Tanzania obed e kinda kuru gasumbi debed ni gin jotich sirikal gin jogo matiyo sirikal sani doketo tudruok maro e kinda kuru gasumbi Odede pacho tudore kod kaka jatend piny Tanzania mano Samia Suluhu wawinjo ka loso Joyce what gombo kaka jo citizens mag East Africa Community mondo wabed gi tudruok malong'o to ken tudruok mana medho wadwaro tudruok e yore mag yuto economy wadwaro tudruok e yore mopogore opogore kata sani passport mawuotho go ondik ni East Africa Community to onengo bed ni odhi beyond passport ndiko manie passport no onengo bed ni wabedo gi economy ma ringo kanyakla kuwuok Tanzania, Uganda, Kenya, nyaka Rwanda gi Burundi gini all these countries to gigi ok nyal timore ka tudruok kisiasa okochopo to tudruok kisiasa emosekelo problem kata e tudruok wa ki economy and others nikech kisiasa Kenya ni mbele to jogi udum chien te nikech kata pinje mamoko ma wanene be bathwa kun ineno kata mana Tanzania ma koro nyo deport jowa moko gi ibiro yudo ni samoro pinje machalo Rwanda gini are more lethal moingo kata Tanzania Rwanda samoro kata wuok no doko yie ni idho ndege no gi ka midhi ilor kono Tanzania ber iselor kono ka to chako duoki Rwanda samoro kinyal kata idho ndege no mawuok ka madhi lori kono so gima chando wa mabro miyo kata mana riwruokwa mar East Africa Community e weche mag ohala gi economy ok bidhi nyime en ni nikech politically pok wariwore e yo malong'o wan ka to Tanzania ni e 1990s mane wantie Uganda ni chien kono so mae momiyo nitiere gombo moro mar jo Kenya ni mondo wasir lwedo jogo manie pinje mamoko machalo Tanzania gi Uganda gini matemo mondo yaw democracy kata democratic space mane piny gino mondo rom gi Kenya kaito tudruok wabro bedo wanyalo go ohala e range achiel kendo wanyalo timo gik moko e metaband achiel to samwa wuoye ni kapok mano timore ang no bed matek mar ariyo ibro yudo ni pinje ma oluoro wagite opong' gi luoro nikech
ka ging'iyo gima ne timore Kenya ka higa mokalo kata higni machien go kaka wasebedo kwadhi election marwa gi maandamano gi gik moko makamagi, to gineno ka sama gigo ochoponwa to jo Kenya wuok kendgi, kendo onge ja Kenya mibiro winjo ni kia odhi Uganda kata ni ji ringo ka Kenya, jo Kenya kata kopo ni sirikal yware kodi to in mane Kenya ka kumidhiye onge. To ma koro jomoko kochung' gi chien to neno ni mano wang' teko, nyiso ni Kenya onge nidhamu. According to Suluhu, wan joma onge gi luor. Koro ka oneno ka kweth moting'o ji 4-5-6 ma komiye intelligence report to nyise ni magi e jok manotimo rol maduong' ahinya e last year, to winjo ka luoro opong'e, nikech jogo nyalo biro kanyo mami jo Tanzania chir mar timo gima nyocha timore Kenya ka chien ka, kata miyo jo Tanzania chir mar paro niya chakre sani koro wadwa wuok ayanga kendo wadwa gore mondo gik makamagi otimre. To gima da kwa jo Tanzania, jo Uganda gi pinje moluoro wagi ni gini ok bitimore koa Kenya, nikech gisebedo ka ng'enygi mana kaka Gordon nyisi, Tundu Lissu gini kane gi problem bujoro giringo gibiro Kenya ka, jo Uganda mora man gi problem opposition giringo gibiro ka. To gini emosemiyo ok gisudi, nikech Kenya obedo negi the heaven ma giringo gibiro giponde. Onengo bed ni kar pondo onge chuni ni nyaki gori agoya ma space no bi. Kane wane awa 90s gigore pinygi. Gimomiyo wacho kamano, kata nyocha ok wawach ni timbe manyotimorego be timbe manyotimorego rach. That is the bottom line. Kata mana Kizza Besigye kano omaka was not a good thing. But kosedok kocha tindeno ka joma kedo ne ratich oganda human rights to gi lawyers obiro gi demonstrate Kenya to Besigye to twe Uganda. Magi emomiyo Uganda ok bisudo, nikech Museveni ong'e ni an asetamo gi Kenya kuno ginyalo demonstrate nyaka 1979 to gibinyon. Koro lweny ni kopo ni gin joma genuine kendo gidwa ni mondo giyaw space margi mar demokrasia, gigore dala gi kanyo. Jo Rwanda ogore Rwanda kanyo, jo Tanzania oyie gi jatendgi makanyo. Eka nikech ka jo Kenya ema such gi osudo mbele kaka sani koro such Willy Mutunga emineno kanyo, Anifa gi jomodong' kamano. To activist ma Tanzania to kwane bende ne ok gichopo kata kanyo mondo gin bende giwach niya gima sirikand watimo ni rach. Ok waneno gi kata mbui mora utovu wa nidhamu emwaneno. Koro ma emomiyo wacho niya Kenya be koro is being misused, nikech onengo bed ni nyoro sama nyo Mikai Martha Karua, Willy Mutunga gini itimo negi deportation. De waneno ka activist ma Tanzania bendo chung kodgi kanyo, to ma gichung kendgi, jo Kenya ema ochako chung kodgi. Koro gini ok bitimore, space mar demokrasi ok biyudore Tanzania, Rwanda, Uganda ka jo pinjego ok owuok kendgi, ni jo Kenya ema nyaka gore ni. Mano bende makela e penjo machielo, ng'eni nitiere wach ma idwa medo kanyo kachola. Bende chenro mano mar duoko jo Kenya go mano dhi chung kod Tundu Lissu mano Tanzania, chenro mano process mano mar deporting gi bende no time yo malong'o kaluwore kod mano chike mag ratiro kata marito ratiro mag jo piny, ahinya nyato chike moket piny kod riwruok mag pinje mag Afrika ma Ugwe. Kapok wadhi kanyo mokwongo apa ni Kenya ni e picha maber kabisa e piny mangima, nikech kasani piny mangima ng'iyo gima timore East Africa tineno ka jogo mochung' ne ratiro mar Uganda kata jogo makedo mondo mi gine ni ratiro mar Tundu Lissu yudre gini jo Kenya. Gino miyo Kenya, yes, gino miyo Kenya bedo highly rated in terms of human rights. Nikech ing'eyo nitiere kaka weche human rights gi at the UN level Kenya nyodwa nyingi Kenya nyokodwa dhi maber ahinya. Ti kaka rating marwa nyodwa lwar. Apane dhi mar jo Kenya Tanzania omiyo dhi sana mar Willy Mutunga, Martha Karua gi Chief Justice David Maraga Emeritus iboyudo ka gino nitiere ngadho mokete Kenya. Omiyo Kenya sani nyabedo respected globally. Ng'iyo ni in the region ng'ama piny gi manya depend on teteane ratiro mar Uganda en mana Kenya. Coming back kod uge penjo ni
piny ka piny nigi ratiro mar yie kata mar tamruok ng'ama donjo. Dong Kenya ka ndalo moko waneno ka ng'ato go ni am not boarding. Dong be no board. No board. Kata kamano wacho ni kit kaka ne okete ba odonje ndege na ok nen kare ni noroch ratiro mare. And the issues gi kaka ne gi deport Miguna. No ken gino ma very healthy. And this is moko ma wanyangi a lot be wanyangi common sense. Koro mano to wawe an no komora ahinya. But ibo yudo ka piny nigi ratiro mar timo gino magidwaro. Ginyalo yie ni donji jo Uganda kata Tanzania nyawacho ni Joyce to donji. Gordon Kacholo ok donji. Mano is their own right to determine ng'ama donjo ng'ama ok donji. And ok apar ka ne gibedo mishandled in a manner manyalo kelo public outcry nikech kosetami ok oteri e sel onyisi mani bed ka gitimo nono ma gitimo to ginyisi ni Dong kata kamano giwacho nok no ng'isgi gimomiyo ne din ne gikacha. Ng'e maber ni kata na Secretary General mar ODM Edwin Sifuna gi josiasa mamoko East Africa ka yande notam donjo ne Angola. Yes. I think Angola. Ama Zimbabwe. Ne Angola kuzo Zimbabwe. One of the countries in Southern Africa. Notam gidonjo. Koro piny ka piny nigi ratiro mar yie ne ng'ato. So long as giseneno ni Joyce ni kwa yie ne odonjo ka odhi kelo fuere mang'eny ginyatami. But ing'eyo ne nitiere president mar America miluongo ni George W. Bush. E buge moro mondiko mar Decision Points kane omanyo jalupne no owacho bugno nokawe thuolo malach kabisa komanyo ng'ama nyalo bedo jalupne. To nochopo kuma nofwenyo ni no mondo mi ayud jalup maber mwanya tayo go sirikal adwaro ng'ama kaonge to nyalo tayo piny America. Mane kaka nochopo ni noyiero ng'ato ni Dick Cheney mobedo jalupne. Apenjora ga ni an napenjo ni higa mar 2021 dipo ni Magufuli sani kuma entiere omor gi ng'ama noyiero kaka jalupne koso komorgo. Mano jopiny nyalo go picha no ng'ama Magufuli ne en gi sani ng'ama Suluhu en. Pile kiyiero jalupni an mane jotelo obed governor obed president yiere ng'ano ma in go gadieni kawuono kata kionge to nyalo tayo ofisno ma intiere no maonge tabu. Koro gisane piny Tanzania to osemiyo piny Tanzania gi Uganda generally osemiyo okwanere maber ahinya e wang' pinje moko kaka East Africa Community. Anitiere doubts mang'eny ni to federation mwadwaro ne be wanyalo chope adier. Sani federation was working towards bedo kod common currency. Gimwadwaro maduong' en common currency. Wasebedo gi common passport. Gimwadwaro maduong' en common currency. Common market. Mondo mi wayud kaka tudruok bedo mayot. Ka in gi silingi 100 na ena 100 Uganda ena 100 Tanzania. To ineno ka gigi ok timre to king'iyo gik matimore sani gi chal ka gima pod wan ga very long way to go mondo mi wa achieve kuma dwa dhi kaka East Africa Community. Odede tamo jogo makedo ne ratiro mar oganda ma pacho kae mar mondo mi kik donja e pinyno ma Tanzania kendo kik chunga kod jatend kweth mapengo piny owacho e pinyno ma Tanzania katudore kod bura ma yande omakne mano mar ndhogo pinyno mano dwe mokadhe mano bakne Tundu Lissu mano bura makamano tamo gi mar mondo mi kik gidonje pinyno ma Tanzania nyalo bedo ni seche moko oro ote mage ahinya nyato ne riwruoge mamoko makedo ne ratiro mar oganda obede pacho kae kata e riwruok mag pinje mag Afrika ma Ugwe. Namba achiel gima koro odong' e obwongo ji e piny ngima en ni Tanzania nigi president ma dictator. Mano gima dong' kanyo en dictator yo machalo nade nikech jok mano oko kata kuma wantie ni ok wanyal bedo gi ng'eyo maiye kuom intelligence ma Suluhu nigo to en bende nikech security ok onyal wacho nwa all the details but koro gima bro dong bottom line ma jopiny ngima ong'eyo globally en ni human rights activist nyodhi Tanzania kuwuok Kenya to tamgi gibedo deported. Nyalo bedo ni en gi be a very good reason momiyo mano no otimo gima nyo otimo no kuom weche mag security nikech yes wan gi East Africa Community but
jatend piny ka jatend piny ei pinjego pod nigi jukumu mar neno ni pinye nigi kwe kendo onge ng'ama nyalo donjo maketh kwe kata joma nie iye kanyo manyalo ketho kwe. So ok wang'eyo ni en gima rom nade, to ma e kama koro nonego bed ni foreign affairs marwa koro nyisowa ni wasetudore gi telo mar piny Tanzania to reason momiwa en magi ma wabedo kwa winjo kaka foreign affairs mano ma piny Kenya noloso kata kamano kapok wadhi kanyo nyalo bedo ni en luoro mane ma Samia Suluhu ne ntiere godo, nyalo bedo ni no luor ni kwani jogo ne dhi timango. Kenya, to be honest with you, Kenya oluorwa gi pinje mang'eny e Afrika to gi pinje moluorwa. Emomiyo kata gima Gordon Kachola wacho ni onego bed ni sechegi ne wasewuoke one passport mwachak wachope one currency. Tok wanyal chope one currency nikech kata mana weche ohala jo Tanzania oluorowa ni wajoma very aggressive. Ka ang'o yaw borders ni ohala nyalo timore kama to gipani wadhi ka ohala te maonge gima gibro yudo. Jo Uganda bendo luorowa in the same breath. Mak mana ni Uganda to koro nitie kaka dhok oriwowa omiyo gin luor the kiwango magi luoro wago ok rom gima Tanzania. Jo Tanzania kendo koro kata mana weche mag language omiyo koro one far apart moingo kaka wan gi jo Uganda nikech jo Uganda wacho kizungu mang'eny ma romre gi mwa wacho sometimes even better. Jo Tanzania ne Mwalimu Nyerere oketo gi Kiswahili mang'eny. So ibro yudo ka kikwano randomly ji 10 e Tanzania maybe adek ema biro communicate maler gi jo Kenya gi jo Tanzania gi jo Uganda e language. So kata language no play a big role e riwo East Africa community. Koro mae e luoro man kuom jo Tanzania ni kata ka oyaw gini ma ji obedo thuolo te to gineno ni jo Kenya nikech jo Kenya bende adieri ber kwa wacho jo Kenya bende osetero activism too far moingo kiwango mane dware. Koro moko kuom nitie mosekawo activism kaka career mamane kama chieme. Koro kwa yudo Tanzania to wayudo puodho mamiyo mayom ma pod pok ogolo cha wang'e ni kanyo kwa donjo to wadhi yuto maber. Mano te adieri wa samoro ok wabi gombo winjo. But activists wa onge ni Kenya ka wasepuro activism samoro ok wake maber koro. Koro Tanzania pod bungu kwa donjo to wadhi keyo maber kabisa. To mae makelo luoro. What do you mean? Adwa ka wach ma odede wacho no oborenya kata kamano weche makamagi ka koro political activism jogo ma koro dwaro dhi e pinyno ma Tanzania koro ithiro gi mar mondo kik gidonj kono nyalo bedo ni nitiere kaka seche moko bende ochocho weche go mag freedom of speech kata ratiro ma ngato nitiere godo mar loso ahinya terruok pinje mag Afrika. King'iyo piny mar Afrika mangima ibo yudo ka sani dhok no miwacho gi oganda mathoth. Dhok achiel miwacho gi oganda mathoth en Kiswahili. Iwache gi maloyo dhano 1,300,000. And ibo yudo ka sani ipuonjo Kiswahili e pinje machalo kaka Nigeria, South Africa. Manyiso ni chal ka gima Africa move towards wacho Kiswahili as a common language. Apani gi sani mondo mi wago luoro mang'eny kind ogandawa ma e pinje mag Afrika ma ugwe ka. Gima nyaka wachak go en gik ma very simple. Wanya bedo gi curriculum adiwa achiel. Kata kok wanya bedo gi curriculum mag subjects te to wawach ni Kiswahili gi English to wabedo gi curriculum adi achiel ma enemy puonje Kenya, ipuonje Uganda, ipuonje Tanzania, ipuonje Rwanda, Burundi, DRC, Somalia, bro kelo yot e kind ogandawa. And kwa setimo mano nyalo bedo mayot mondo mi pinje mamoko ma Africa bo pick on that curriculum. To kotudore kod gigo matimore gi kaluore ni koro itich akena wach ni jo Kenya emichich godo nikech jo Kenya ka dhi e pinyno ma Tanzania gine ma ichich kodgi bedino ka lekno nyalo chopo kare adi wana chich kuonde te adi magenda ni amok wanyawach en wadro wana chich ja Kenya is too aggressive. Pero ni jo Kenya ong'eyo ratiro margi kendo migi thuolo makati omiyo thuolo mathoth mar loso e Afrika ka dano wach ni Afrika mangima gimono ma Nyasaye sebede e pinje mag Afrika mopogore opogore
Africa kae mibo yudo kata ng'amo e school gie form 4 kata class 8 bro nyisi ni katiba wacho kama manyiso ni either osewinjo ka gini bedo discussed kata owuon ose interact go media ma Kenya osepuonje activists kod civil societies bosepuonjogi gima chik wacho omiyo ja Kenya ong'e ratiche emomiyo kawuono ng'ato nyalo loso ne ker kako ero ng'ato loso ne governor kako nikech ong'e ratiche kumibotere be onge court be tinde kaka idhi gwacho ok adwa lawyer anya represent myself nikech oseng'eyo chik mong'e ratiche nitiere luoro mamako joma ng'eny ok mana East Africa ka kende Africa mangima kumakore gi jo Kenya to kien gima rach en gima ber nikech aggressiveness marwano a diplomacy it's a soft power tool mwatiyogo in Africa sani Kenya bedo discussed nearly in the entire continent nango nikech jomoko 3-4 modhi Tanzania gimotimore notimore it's a good thing that is a soft power kind of diplomacy more practice okay en gima rach though en gi side effects mage ma side effect number 1 en ni onyakelo restrained relationship tudruok ma kindwa gi pinje ma Afrika ma ugwe nyabedo ni nitiere kaka jor kod kuot bedie moko winjoro bedie mondo me wawuoth kanyakla koro magi gik manyabede but diplomatically in a very good thing for Kenya nikech jogi market Kenya freely yes every action nigi positive gi negative side mar yes to kinde makoro ji market Kenya freely odede to picha gino ma pinyno ma Tanzania ne okawo mar duoko e pacho kae mago joked ratiro mag piny Kenya mano dhi e pinyno ma Tanzania koro duogi e pacho kae oketo picha mane e pinyno mar Tanzania inyanya to e kind pinje mamoko inyanya to wechego mag kedo ne ratiro mag jopiny Joyce gima chielo mo nyakwang'e penjo ni no en ni picha ni mana kaka nachako kawacho nitie kama kichung'e kata ngolo makirwako tinene mopogore ibro yudo ni young people man Tanzania gombo mondo gichal gi Kenya Gen Z ma Tanzania kata ojende ma Tanzania ng'iyo ojende ma Kenya ma to gima kata naseneno because one gi network wa across Africa kata seche mana Gen Z ringo e maandamano margi anayudo messages mang'eny kowuok e pinje mopogore across Africa across the continent kawacho ni hey Kenya nitie nyaka sani nitie jomowuok all the way far from Nigeria mantie Kenya ka ni gineno ni Kenya ema nigi demokrasia makata Nigeria margi no ongego gi gik makamago so samwa penjore ni picha mane en kuom ng'ama chal nade koro kidhi ojende mabe e population maduong' mamano bende e gima kelo luoro mang'eny en niya Samia Suluhu kaka president kong'iyo pinye ma akiani Tanzania osechopo 100 million population they are almost there kong'iyo pinye to bro yudo ka nikech demography mar igni mag ji across Africa almost chalre pinje te to ibro yudo ni kopo ni gin gi population mar 100 million for example tibro yudo ni 70 million there about gin jo 35 years and below jo miluongo no jende kata kadok e nyithindo population maduong' to gombo bedo kuma Kenya ntie kendo gombo neno gombo mondo gik ma jo Kenya ojende ma Kenya timo gi bende gitim koro ma e kama source mar luoro cha wuokie ni kopo ni jo Kenya omedo biro mang'eny kendo medo timo kama to ojende wa population maduong' biro overwhelm wa nikech ka giwuok chieng' moro achiel giamua ni koro wambe wadwa timo kako ojende ma Kenya jenzi ma Kenya ne timo cha to gidhi overpower wa to mokwongo ne waning'e ni gini koro wasetime since the 80s ka en maandamano one after the other en mako ji titimruok nade jok manie torture chambers dhie torture chambers wuok koro Tanzania ng'amo ike ose kalo 50 kata ose nyono 50 gi wiye kowinjo ni koro ka gidwa chako ng'wecha bilano sani to luoro make koro afadhali nying gi okethre but gidong' adong'a gi peace gi kata kopo ni ok en peace en dictatorship moro matin but gin giluonge ni peace koro mane manyiso ni king'iyo population mar joma dongo e Tanzania Uganda nikech kata mana Rwanda ji mang'eny dong koko podonge dong kwe pod ni kur gima giluongo ni kwe ok en kwe as such
en gima nyalo luongo ni blackmail gi dho ngere nikech population the leadership population mar Rwanda is 1994 sama ne genocide timore ne gin about 2 million to 1 million people died to 1 million manodong ni ibro yudo ni ng'eny gi a bigger population maybe 60-70% ne nyithindo. Koro nyithindo gi gin gimi pimo negi to sami pimo ni ilicho ni kaka gini ne chalo kae to gerne gi nyaka museum gineno choke mag wiji gi kaka gik moko notimre moko be gineno e jok mano ochiwo parogo e film. Koro ka gineno to lich makogi ma okidwa ni mondo uchak udog kanyo. Jo Tanzania, jo Uganda bende nitie jok mong'eyo rika mar Museveni to gi jo 50-60s. Ong'e ni Museveni nogolo gi lweny ma over and over mane rach. Koro gin gi blackmail jomatindo. Koro jomatindo to dongo kaneno freedom mantie Kenya. Koro freedom magineno ni ema gigombo. To jomadongo siko gi ni kata rach waka marach. Koro ma emomiyo ibro yudo ka wapenjore penjo mi penjo ni to en picha mane. Kidhie population mar jomatindo en picha maber kabisa. Kidhie population mar jomadongo en picha marach madwa duoko wa elweny. Yeah. Ayadwa numak mana paro no gi kanyo wadwa dhi mane yueyo madundo gi sani ka waduogo bende nitiere penjo moko mantiere godo. Penjo mokwongo ni kaluwore ni nyaka sani koro wang'eyo ni Chief Justice ariyo mano machon ma pacho kae David Maraga kachiel kod Willie Mutunga nowuok e pacho kae ka koro gidhi chunga kod Tundu Lissu mane pinyno ma Tanzania kachiel kod mane en jatend migawo mochung' ne weche go mag justice e pacho kae Martha Karua bende ne giwuok e pacho kae ka koro gidhi winjo case mano mar Tundu Lissu momake case makamano makoro maknego Tundu Lissu en mano ma wacho ni mar ndhogo pinyno mano makne dwe mokalo onyiso picha man nyalo bedo ni ne gidhi influence kakidhi yal case makamano koso ne gidhi nyiso ni Tundu Lissu no nyalo bedo ni no make e yo ma ok ni kare to koro ng'eto makamano nyalo bedo ni mano manindo nyabathe achiel kosango matimore kata kamano adwa no akaw mana yueyo madundo ka waduogo nyakwara mogi ajwang' bedo ka wadhi mbele med cholo ote magi kokalo yore waduto ote mag tudruok mano moriwo nyaka namba mar ote machuok 33600 kik idhi mabor. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings, 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings, and 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay, and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi ni mar en gima timorega. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Wendo
Kachopo tich ang'wen nyakoro Ramogi Ajwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakoro Ramogi Ajwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni yawan. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile Cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete e Ramogi TV e kinde modhi mbele kod twak marwa kotudore kod tudruok e kind Kenya gi Tanzania. Ahinya tok kane waseneno odiochieng' manyoro nitiere jo Kenya moko mane oduok pacho kae kowuok e pinyno mar Tanzania, mano moting'o mane en ogai mar doho Willy Mutunga, jokene ratich oganda mano Hussein Khalid kaachiel kod Hanifa mane oduoka e pacho kae kakoro notamgi mondo kik gichope doho kama ni winjo bura mar jatend kweth maketo piny owacho tesre e pinyno mar Tanzania Tundu Lissu mano mak dwe mokalo kitude kod ketho mano mar ndhogo pinyno. Mana penjo kapok ne wadhi e yueyo, nyalo bedo ni ji adek jotelo kata jok mano sebedo jotelo pacho kae adek dhi e pinyno mar Tanzania mano moting'o Martha Karua, Willy Mutunga kaachiel kod David Maraga, temo mar mondo mi giwuoge pacho kae gidhi giwinj bura mano mar Tundu Lissu e pinyno mar Tanzania. Nyiso picha mane nitiere kaka ne gidwa influence kaka ing'ado bura makamano, kose ne gidhi miyo biasness moro bede iye kanyo kalure ni adiera wang'eyo kuma piny Kenya okang' mane gimako kata kuma ne gimako e pacho kae to koro ne gidwa dhi winjo bura makamano, kata kamano nonyon ne gi break no ginyalo chopo kanya mak mana ni Maraga kende emano chopo. Kachola kik wawuondre kiseneno two former chief justices and magi jok man gi lony mararieya, ok ne gin former chief justice nikech ne gin jo Kenya no, magi jok man gi impeccable reputation in law and they're seasoned, all of them are seasoned lawyers and they have been teachers of law. Magi jok mosebedo ka puonjo nyaka jo mbalariany e weche mag chike. Ka Marago bet ka, Willy Mutungo bet ka, Martha Karua bet ka, ging'iyo ka kidwa ng'ad bura. In kata in judge mar Tanzania, ing'e ni you are intimidated. The presence mar ji adek go can be very intimidating. Mano gima kik wawuondre. Samoro onge gima gibro wacho, onge duol ma gibogole wachno, lakini bedo gi kanyo no ini won kaka judge seche moko dipo kata kibedo tempted mar penjo gi through back door ni gini unene nade nikech magi are seasoned judges, seasoned lawyers ma kuma gibede ka giwinjo gini dipo nono ka giwuok kanyo to the international community nikech ni neno ka nye Marago wuok e kote ni the international media nyochopo kuma nyentie gipenje pache tingen gima Marago wacho kadi pono golo an opinion about the court Tanzania. Opinion will be rated so highly globally. The international community opinion no will be influence judgment kose opinion no dipo no co-influence judgment. Omiyo seche moko wanyaneno ni Samia Suluhu no otimo timoro mok ni kare. Basa mo piny Tanzania neno ni kadipo ni jogi oyiene gi mobet ka mowinjo kesni dipo nono ka paro magi dhi golo samoro kapok ong'ad kesni o influence case. But ing'eyo mana kaka joma ng'eny osekowacho and apani nitiere gik moko ma sama in jatelo mar piny ok onego bed ni wuok e dhogi. Nawinjo ka PS mar Foreign Affairs otiyo gi tam moro ni
ni kuma wantie democratic democracy maro kuma ntie gi jogo ma osiepo moluorowa mak parono gi kanyo wantiere kod bite makamano okay. Adwa no winje achiel kachiel mano kaka Sing'oei noloso odiochieng' manyoro kotudore kod gigo mane otimore e pinyno ma Tanzania makoro nitiere jo Tanzania moko mano duoke pacho kae jo Kenya mano dhi Tanzania to duok gi pacho kae we wawinjane mondi. As government, we are under an obligation to be able to speak out when our citizens are, are apprehended, in particularly high, persons, and therefore we would want to understand what could have, led to this situation. Principles of EAC require of all of us. As member states to facilitate free movement of goods and persons, but circumstances exist under which states may choose to decline entrance to their countries. Vis-a-vis our neighbors, I think we are way ahead in the liberalization journey, but we must allow our neighbors to also evolve. We cannot impose our, and project the way we run our democratic order on our neighbors. We've got to be careful. Kachola, podantie kuru. Koni king'iyo Kenya gi our neighbors, one way ahead in our liberalization. Apani ing'eyo statement no. Inyalo kawe differently e pinje mag East Africa. Chalo ngama o look down upon them chawa yes one democracy marwani okinene ka democracy maruno emineno ka democracy korapan statement no to but otemo lose gi the following statement ni okwanya kao democracy marwa wa impose on our neighbors but apani chien kanyo statement bilano okgin statements mbera ahinya. Choice of words, some ultimate interaction in the world of diplomacy matters a lot. Odede korka kori ka koro ni dwaro mar mondo mi Maraga uwo e kinde ma koro ne gisewuok e do kacha mar mondo mi ochiw pache kotudore kod mano bura makoro no makne Tundu Lissu wach makamano kata gino ma seche moko no dhi wacho seche moko nitiere kaka nyalo miyo ng'eto mar bura no ok time yo makare kosi nyalo influencer mano ng'eto mar bura makamano to ng'ato nyalo bedo ni penjore ne joma no wuok e Kenya ka gidhi e pinyno mar Tanzania mar mondo mi giwinje buch Tundu Lissu nyalo ngiso ni Tundu Lissu no mak e tok chik kendo koro emo miyo jogi ne dwa chung e toke motegno kosango matin. Joyce, ji mane wan go kacha ne gin tieng' ariyo. Tieng' mokwongo gin senior lawyers, senior counsel Martha Karua, Willy Mutunga, Justice Maraga. To nitiere group machalo Hussein, Hanifa, Boniface Mwangi, ma are purely known kaka activists. Koro, gin to samoro wanyalo bedo gi nonro machielo mondo wang'e ni gin to role gi ne nyalo bedo ang'o. But even if I'm not a lawyer, anyalo nyisi ni legal profession nigi tudruok maduong' ahinya. Nitie Law Society of East Africa, nitie Law Society of Kenya, Law Society of Tanzania. Tibro yudo ni kinde machon machien kanyo Tundu Lissu ne en kata president mar Law Society ma Tanzania. To age ne king'iyo tibro yudo ni ng'enygi o kamoro o practice around the same time gi Willy Mutunga gini gi Martha Karua gini gi ji machalo kamago. So alafu jo mosomo chike biro nyisi ni nitie gima giluongo ni jurisprudence o en obedo developed a case ka case. To case mar Tundu Lissu en a high profile case e East Africa ka nikech Samuel Weni politically it is the most high profile case compared to any other case. So it is necessary mondo lawyers madongo, senior counsel madongo, kaka Martha manose chung ne migao mar chike Kenya ka, Willy Mutunga manose bedogai mar doho maduong' mamalo Kenya ka, gi Maraga gini, mondo dhi kanyo one kaka jurisprudence bedo developed case maduong' e East Africa ka esechegi. So for them it is squarely
that emomiyo kata ka international media oneno ka gi such Maraga wuok e kesno to nyaka gipenje mondo Maraga opimane kaluwore gi kako sebet e kom maduong' e weche mag chike dalaka. Bende kong'iyo to neno ka kes ni samoro nigi tunge moro ma o develop a new jurisprudence e East Africa e weche mag chike. But kuro kedok e oganda wa machielo machalo Boniface Mwangi, Anifa gi Hussein gini to koro kange kumanya kolongo tiende kaka gin kanyo. Joka kata nyalo ng'eyo ni maler niya within the law society it is very much kata mana Kenya ka nitie case ma high profile kamano tibro yudo ka wan gi judges mowuok kata mana seche mane Maraga ng'ado buche ka ne nitie judges including other chief justices manowuok e other countries mobiro bedo piny kaneno moko be nitiere matok case mar Maraga kanosegoyo yiero mar Uhuru piny 2017 nobiro mondo tim benchmarking mondo gineane kaka Kenya ose develop their jurisprudence e weche mag chike. So anyalo understand Martha Karua perfectly, anyalo understand Willy Mutunga Maraga, but akia when kamadwa mako go gini kaketo Boniface Mwangi in the scene gi Anifa gi ji machalo Hussein. To bende nitiere gino ma sirikal mar piny Kenya nyalo timo ahinya nyagi sani ka koro waneno ka wanyalo wacho ni joked ne ratiro mar piny Kenya koro akiana wach ni gibedo politically targeted e pinyno mano mar Tanzania. Nitiere kaka piny Kenya nyalo reso jogo mastemo ko bedo politically targeted e pinyno mar Tanzania inya rito ratiro margi kachola. Gima sirikal ma Kenya nyatimo tin kabisa nikech sama in e territory mar ng'ato dipo nono ka gimoro e sikono en tudruok kod winjruok makare e kind Kenya gi piny ma intiere no maka onge to samoro dipo kineno matek kabisa. Nitiere jo Kenya mang'eny man kuno e jela mopogore piny mangima. Kata kidhi Ethiopia ka ibo yudo jo Kenya manie jela, idhi Uganda, Tanzania. Anapani osechopo kinde ma sirikal ma Kenya nyaka chak ng'eyo ni to ere kaka because magi are human resource joma chalo Boniface Mwangi gini bedo ni gin activist kata mane Kenya kano is a good thing for the Kenyan government. Yes, nikech samo yiene gi gidhi ndara gi ng'anyo gi timango mano e kaka demokrasia nya omiyo kik wabed ni wanyalo clip their wings ni okwadwa ni giwuo bedo ni kanyo kuma aneno go ni President Suluhu nyodwa kiaria matin kwa joni wamedhibitiwa kwao. Hakuna aliyedhibitiwa hapa Kenya. Kila mtu akuna uhuru wa kusema, uhuru wa kunena kile ambacho anafikiri ni haki ama ni ukweli kulingana na yeye kibinafsi. Kuro onge kuma ngato se amedhibitiwa kwa njia ama namna yoyote. En manane ya jo Kenya are so loud and proud ne gigo magiti mangoa magitimo kata magiwache piny Kenya ka omiyo samagi wuok kagidhi e piny maoko they export the same mannerism outside there. Emomiyo PS wacho niya kikwa impose our democratic manners or our democratic tenets on others. Kila ngato o develop demokrasia ne kieno won to a level ma all of us will be on the same platform. Yes. Penjo no benda dua chwalo ni odede kingie koro ka kodangolo mari in kaka janon weche mag siasa. Ana paro ni number chel kadine an jang'ad rieko ne Suluhu to dine ang'ado ne rieko mopogore ni okod onengo dipot jogi owegi gidhi e case nikech en garita kwe madala ne en gi askeche ne en gi jite nyaka intelligence so koro gimiluoro kanyonge ka case ema gibire tiwegi gidhi e case timore matieki aeto giwuok gidok mana ka giwuok oko mar case ka case emokelo gi mana kaka pinje moko wadhi e pinje mang'eny wawuotho ibro penji mana penjo ma simple ang'o mokeli pachoka ana biro e conference kata seminar makama passport ni iwacho ni in gi ndalo 30 koro in mana jama kosa ka koro in kanyo tok ndalo 30 in mana jama kosa ka idonje gik mamoko mopogore gi gima ne iwacho no kelika so kianto na nyalo wacho ni President Samia Suluhu luoro notelo ne kong'ado bura bila mano ng'ado machane en luoro ni jogi nyalo miyo Tanzania bende wuok
bedo gi Gen Z type of protest. To kiwacho ni ne luoro to bende wawacho chien kucha ni nyalo bedo ni nitiere intelligence report moro ma seche moko piny Kenya ne oseshare kod pinyno mar Tanzania. Nyalo bedo ni notiyo kode kose no amua tu kaluwore kod gigo mosebedo koneno kod jok manong'ise ni bire bura makamane makoro wacho ni oyo hata jogi okayiene gi mondo chop e doho kuma Tundu Lissu iwinjo bura ne kawuono. Mana kaka nyisi kendo Gordon be osewacho. Wan kuonde mopogore, wan e okenge mopogore. Ineno samwa bete kani Tanzania chikgi ok oyie ni mondo challenge presidential result. To wan chikwa challenge idhi e doho to kata tok doho no pod nitie gik mang'eny moyie ni timo kisheria to gin chik ok oyie. So ka wang'iye gangochwa kaka jo Kenya to Samia is extreme. To Samia kidhi bedo go piny sani gi lawyers ne ma Tanzania to gibro nyisi ni she is within the law kabisa. Mana kaka wabe seche mane wa evolve kane Moi pogolo to ne owacho ni Moi yakolo pogo ne jogi omiyo osiepene to macha ne sheria no yie ne kaka jatend piny ni en onyalo milo to mano ne within the law. Emomiyo kata tok kano osewuok e power gi mwatimo tamo lope mano chiwogo pod jogo nigo nyaka kawuono nikech it was within the law. So Suluhu be ibro yudo niya chikegi oyie ne timo gik manotimogo nikech en gi legal council mag-gi ma Tanzania. So gimonego jo Tanzania otim maduong' sani en loko chike mag-gi nikech gin gidwa ni gidag machal kodwa e chike machon mag-gi to wakuong waloko chikewa emomiyienwa koro wanyalo wacho ni Kasongo ok wadwari kiang'ang'owa gi gik maka wanyalo luonge nyaka nying. To ka wang'iyo response mano mar Sing'oei ma ochung' ne tudruok kod pinje maoko wanyalo wacho ni response mare kotudore kod gigo mane otimore piny Tanzania kama jo Kenya moko nodwoke response makamano kurka korio dede bende en firm enough kata otegno ahinya kotudore kod gigo mane jo Kenya okale Tanzania. Response mar Sing'oei is political. Oken firm on issues nikech Sing'oei kaka PS mar Foreign Affairs okonyisowa ni etudruok ne gi counterpart ma Tanzania no nyise ni jowagi no oketho chik mane okowacho gimotemo wacho is a bit purely political. Kikwa dhi ahinya mitwa wanyono tie joka kata wakaso gi dongruok magwa gi kiango mago political statements makata wan wanyalo make anywhere. Sing'oei onengo bedni ene mawachne is the last word nikech and the clear position ni mokwongo no onengo bedni kapok oyudore gi joka moyudo pek mar wach manentie to nyalo mana wacho ne jo press kata jo fwambo ni wasewinjo ni jowa makama kata gima notimore wan aware of gima otimore but pod wanono gima notimore koluwore maybe from embassy marwa kocha watudore gi sirikal makocha atudora gi permanent secretary mochung' ne migawo mar weche maoko kawa yudo thuon wach hie momiyo gigi notimore wabiro nyisou kaka jo Kenya gima nomiyo jo Kenya senior citizens ma Kenya obedo deported kama to mano no kunyisowa en ochalo ng'ama ochako miyowa advices nyiso ni ose conclude gimoro magino to konyisowa ni en ang'o mane momiyo response mar Sing'oei for me is still a bit neither here nor there. Adwa nasoma ne moko kuom ote manyakwara Mogi Jong chwalo no kinyi makawuono kokalo yore waduto te mag tudruok kinyi makawuono kapok wadhi e yweyo machielo ote makamago abo bedo kasomo gi achiel kachiel janeno moro ngisa ka ni Joyce penjna welo doesn't the sudden move by Kenyan activists to Tanzania seem suspicious? To me it feels like they might be backed by external forces possibly aiming to destabilize the country, just as we saw during the Gen Z protest in Kenya. Tanzania has faced its own challenges in the past. Yet, we've never seen this kind of mass migration of activists until the past 2 days. The abruptness of their relocation seems orchestrated. Mano janeno marwa kukotieno mar Thim Lichohinga Migori County bende sani Joyce penjno wadwo dede gini nito ang'o momiyo Maraga to nyo yiene odonjo Tanzania to Karua gini to nyo geng'. Dipo ni geng'o Karua gini nyo wuok kuom sirikal ma Kenya kose nyo gena mana jo Tanzania kendgi. Fredrick Osuru bende ngisa ka ino yaure Joyce mosna jotelo e studio ayie kaka gitwaka riembo jotelo to ok nyis picha maber en achaya maduong'.
Odhi mbele kowacho ni telo ne osedonjo ewi Madam Suluhu, mak mana ni onego ng'e ni telo to chieng' moro ni rumne. Okinyi maber ne joutende pacho. Akachiel gi Honorable Charles Owino, mano Fredo Suru kanitiere Dandora Festu. Wacha kod penjo mokwongo, mane janeno wa mokwongo penjo kanyo. Penjo makamana gino ni winje yo makare. Kachola. Penjo nito ang'omio Marago yiene to Karua gi kopogore kod mantiere mano penjo ni ang'o momiyo kwaneno ka activists mathoth sani wuok e pacho kae ka koro dhi e pinyno mar Tanzania nyalo bedo no nyalo castrate gimoro afan penjo no nitiere kako dede no duoke an no duoke koluwo chik in times ni king'iyo Tundu Lissu osebedo even the president mar Law Society of Tanzania manyiso ni a Law Society mar Tanzania nitiere nyaka Law Society mar East Africa. Tundu Lissu osehold nyaka position a Law Society mar East Africa. Very some position. Manyiso ni gin gi tudruok malach gi jok manyodhi kanyo in terms lawyers manyodhi kanyo machalo William Mutunga, Martha Karua gi jok machalo kamago. Koro okapar ka nitiere wanya gombo wacho nikech nitiere tudruok mosebedo e kinde joma chalo kaka William Mutunga, Martha Karua kod organizations moko moseko parni nitiere kaka gi champion democracy in various ways. Inya paro kata mana PS Ngoei chien kanyo no name some international organizations and foundations mage wacho ni mage jok makelo pesa matima ngowa machochea go weche mag maandamano Kenya ka. Koro mago to nyabede, but it is okwadwa speculate. It is not in our space to speculate. Gimanyalo bet no setimore. Makmana ni gimanyaka to wayiere enia ratiro mar ng'ato kadiponi irocho e piny Uganda. Onge gimanyamono jibila gorocho ratichi e piny Kenya. Kawuono wanyaneno ni Martha Karua gi William Mutunga gi nyoma kamago kanyodhi kono nyodhi rocho ratich jo Tanzania. But ka gima chalo kamano otimore ni in Kenya ka bedi gomb neno jo Tanzania ko biro chung kodi Odede ng'ato wacho no penji kanyo kotudore kod gimomiyo Maraga no yiene to joma moko go to dinnegi. Erokamano dibe ni sirikal mar Kenya ni nitiere kod lwedo moro kisiasa. Definitely sirikal mar Kenya ok nyal bedo gi lwedo in terms of nyiso sirikal mar Tanzania gima gitim gi gima kik gitim. But sirikal mar Kenya nyalo chiwo intelligence ni Odede en ng'ama nade. To bende gigi sani koro onge pondo nikech higa mokalo the whole of that protest emergency ingeni Joyce gima kendo wan go mbele and our media freedom mar media ma Kenya including mani mbui social media ma Kenya ni malo media houses lando gimora mora so jo Tanzania were glued kendo ne gineno step by step gima timore Kenya so giseng'eyo kata ka ok sirikal ma Kenya wacho ne giseng'eyo ni role mane ma Martha Karua osebet godo seche mane wan gi tungni chien higa mokalo William Mutunga osebet gi role mane kamano Maraga ne ni kanye seche go to gin nyaka gi clips kaeto e seche gi nikech social media ma Kenya duog kata mana an sani kidhi Google nyinga ni to biro golo ni gik moko te nyaka gik mwawacho ka sani nikech gibedo posted so ibro yudo kamagi kata ka jo telo magarita kwe ma Tanzania o Google tu kata William Mutunga kata kono kiae to bro nyise everything nyaka roll kuonde mosebede comments mosemek kuom weche machalo mag activism so aparo ni ma ema kane ging'iyo to samoro giwacho ni magi to nyalo tungo kwe maka to Maraga to pokwaneno okwane kwaluo ndache chien kuno to kwane nikech kata Justice Maraga for example ingeni Justice Maraga jiong'eyo sama kore yiero Maraga Chief Justice before that ne ok en ng'at ma was so active a political scene kata push on human rights and all this joma nong'eye maybe ne gin mana jadwen kawan manolemo go before to Willy Mutunga to ne mwana harakati chien kucho
By the time me here Chief Justice, almost everybody knew who Willie Mutunga is. Jokmano said they threw the trenches, car fighting for the democratic space and all that. Kora paro ni mano, emomiyo Maraga, nyo ginyalo dok ne chien matin, to jogi to giluoro. Ayado no adhi yweyo moro madundo gi sani ka waduogo to bendo e penjo machielo wabobedo ka wapenjore kalure ni wang'eyo ni Willie Mutunga Osingo no bobedo ka odonjo ne piny Tanzania mano e doho mano ma iwacho kanyo ni en East Africa Court of Human Rights obobedo ko donjo ne piny no ma Tanzania kuom ndhiyo gi kendo duoko gi e piny no mar Kenya kalure kod kaka no duok gi bendo nyalo wacho ni weche makamagi bende adiera en rocho ratiro mar jogo makedo ne ratich oganda kosango matimore kata kamano adona ka yuyo madundo gi sani wadogo wadhi mbele kikidhi mabor. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Penj laktar ko kalera mugi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng kod odiechieng. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Machigni nyakura manga juange chenro mar Goma Owake. Wok ticha kelo ni mix bokwe. Ekaito tichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Lafu ticha dek nyakura manga juange. Akelo ni mana yani ngeni bakagi wasani. Ticha Ngwene is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakura manga juange Friday suku zo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Dakika parga beach kende, kasto bang'e wabiro ringo. Anang'eyo ni kata ka ringo, mama biro ng'wonona. An nyaka je wach ne yura gimora mora matimre ka. Ni nyathine ochano mar pondo kae.
Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang' e tielo mogik e twak maro e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono tudruok e kind Kenya gi Tanzania. Kapo ni kitudri kodwa gi sani antiere kae kod welo ariyo, Gordon Kachola jalony e tudruok pinje maoko kaachiel kod Meshack Odede janon weche mag siasa. Kapok ne wadhi e yweyo apenjo ni kalore kod gigo mane koro timore e pinyno mar Tanzania. Nyalo bedo ni adiera en chocho ratiro mano mar jopiny kata chocho ratiro mar ng'ato. Kalore ni Willy Mutunga odiochieng' manyoro Kachola ne wawinjo ka koro wacho no bobedo ka odonjo ne piny Tanzania mano e doho mano mar East Africa Court of Human Rights. To bende entiere kod bura motegno moyalo chwole doho makamano. Kare kawuono wuod Nyasaye koduogo e piny ka. Yesu majawar. To kotimo kaka jo Kenya dwaro. Pod wabro dhi ma e doho. Doho mane koro. Kenya ka. Wabro wakata mna Yesu wabro matere doho. Onge gima tamo atere doho Kenya wak. Wan wang'era techo kunde te. Barapa ni en ratich Willy Mutunga mondo dhi e doho mar East Africa. Oko bobedo ja Kenya mokwongo. Bedingen Martha Karua notero case ne mar gubernatorial race ma Kirinyaga nyaka e Court of East African Court of Justice. Sonko nokao case ne ma ka kose ng'ad gi Supreme Court otero nyaka kanye nyaka e doho ma East Africa. Koro Willy Mutunga ok bobedo mokwongo. Embe mare pod obro matero kanye obro matero kocha. En mani samoro bura mong'ad kocha di ponono ka onge effect mokelo ne case bilano, but onya set gima Odede luongo gi dhongere ne the jurisprudence in law. To apani ng'ato nigi ratiro mar timo gima chik oyiene mondo mi otim. To gima duong' e East Africa ka nyaka wang'e to ere kaka tudruok marwa mag pinjegi nyalo bet. Be ginya bet maber. To sani king'iyo yudo ka tudruok marwa ne chal ka gima nitie nyao moro mantiere. Nyao ni mondo mi chieng' moro bed no onge en ni nyaka wabed ni waduto wane ngadho moro achiel. Nyao no nyalo bedo ni wuok kanye kata ng'oma kilo nyao makamano. Nyao ni wuok e gima iluongo ni telo. Yes, telo e kuma nyao ni wuoke. Nikech mondo mi piny osud mbele nyaka yud jatelo ma is determined mondo mi piny no sud mbele. Mondo mi tudruok maber e kind Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, DRC kod Somalia obed maber. Jotelo mantiere nyaka bed very purposeful mondo mi telo no obed kamorache. To ka nitie jatelo ma jomoko ywak adhi mbele eno ywak odok chien nyaka ang' yud ka kuma ntiere itilafu. Yes. Koro telo ema kelo nyao mwaneno kan. Odede in kod kakori bendi paro ni Willy Mutunga kaachiel kod Lange nyalo bedo kod bura motegno. Kalo ni koro gidwa dhi donjo ka giwacho ni kuom wechego mag ndhiyogi geng'onegi kendo duogogi e pacho kae en kaachiel kod jowetegi. Naparo ni mana kaka Gordon osewacho en gi ratiche mar dhi e court kata doho, but bura to kane ka en bura moro ma high profile malich ahinya mak mana ni politically it is nikech obro yudo pek ne kowuok kuom wach Tundu Lissu. Obro bedo bura, but bura no tete yudo pek ne kowuok kuom the reason manomiyo gidhi Tanzania. Koro kakodwa explain nikech wato koro kwano kinde ok wanyal ng'eyo, but kakodwa explain ni ratiche no roch kanye kata kodwa keto bura ni obed ratich jite. Aparo ni seche moko obro kete obed mana kako wacho ni odhi e East Africa Court of Human Rights. Nyiso ni odwa keto case ni obed human right case between the activist group versus Tanzania government. Mane mang'en obro kete godo. To mano aparo ni en achiel kuom okenge moko magineno ni gimanyo pengine oterogi kanyo ok gi achieve nikech nyo dwokgi to pod gidhi achieve e yo machielo ka gidhi e court nikech koro sechego bro nyiso ni weche mane gidhiegi be pod nyaka bi e case no. Koro one way or another en mana wach achiel mane gidhie ni ema pod odwa sudogo, but koro imako wende machielo
ka idhi go mbele. To mar mondo mi seche moko tudruok e kind piny Kenya kaachiel kod mano mar Tanzania kik bedane mano ma seche moko nyalo bedo ma ok ni kare ahinya. Kaluwore ni nyaka sani wanyalo wacho ni jagoro mongirore mochung' ne migawo mar tudruok pinje maoko mano Sing'oei emano oseloso kotudore kod wach ma kamae. Bende nitiere kaka seche moko wanyalo expect ni seche moko nitiere kata barua minyalo ndik ne piny owacho mano mar pinyno mar Tanzania kit kaka Samia Suluhu noloso ka koro oketo picha moro kuom jo Kenya. Kaluwore ni wacho ni jo Kenya ok nyal wuok Kenya gi to koro ni gidhi keto nok mar kwe e pinyno mano mar Tanzania. Kachola. Bende nitiere official statement ma seche moko wanyalo expect kowuok kuom jatend piny kata kuom official moro mar sirikal mopogore kod Sing'oei. Kose mar Sing'oei no ema in final kamano tu. Ing'eyo nyaka gisani onge official government position e wach manyotimore no. Gima wan go mwang'eyo en comment gi PS Sing'oei. To official government position onge nikech onge statement manyogol mobedo rubber stamped. The manual is the official government position. To apan ute fwambo ma Kenya ka oseketo liet kuom jotendwa. To jatelo be nyaka koro disani sani pod kwanya wacho wach moro amore wach ni pod watimo tudruok gi counterparts me ko man Tanzania mondo mi wang'e kumwa yienge wach ni. Ting'en wach ni kanyo wuok to jofwambo sechopo ir PS. Apani statement mar PS kata comment mar ok statement but comment mar PS nyen ma ohiu ahinya. Nyo dwa golo statement mohiu ma nye onge samoro deeper consultation with other state agencies and operatives gi counterparts meke kocha. To kata kamano nitiere gima an gadie ni kata seje manye Sing'oei loso nye en gi information masamoro okonya nyiso jopiny. Wang'e ng'ama Tundu Lissu en. Tundu Lissu osebedo in the world of activism for a very long time. Tundu Lissu nigi tudruok malach e piny mar Africa ka gi piny mar EU, America, gi all over the world. En got a lot of tudruok. To iboyudo ka ji machalo kamagi seche moko nitiere jok ma seche moko gombo mondo mi lokruok moro kata paro manyieno bedie kokadho kuomgi. To enie koro paro gi agno akany. Anyway, mano wabro yiero kanyo ko bodonje malach. But apani moving forward Kenya onego bed ni chiwo an official position e wach manyotimore ni, but after thorough consultation and hearing from jok mabende ni Tanzania. To ikinde makoro kata Kenya onego bed ni chiwo official position mare. Wang'eyo ni nyalo bedo ni nitiere jo Kenya moko mabende koro poda odinegi. Mane momiyo kata odiochieng' makawuono mano ko civil society organization gibo bedo kod twak kod ute fwambo odiochieng' makawuono kar saa 4 mano mar okinyi ka koro gintiere Tanzania consul offices mayudore Mombasa ka koro gidwaro mar mondo mi owe thuolo mano Boniface Mwangi kaachiel kod mago jok makedo ni ratiro mago ganda mamoko mapodi nitiere Tanzania. Piny Kenya winjo bed ni time ang'o kotudore kod jo Kenya mapodi nitiere Tanzania mane nitiere kod gombo mano mar mondo mi ochop winjo bura mar Tundu Lissu to nok bedo kod nyalo mar chopo kapod an kuomi kacho. Emomiyo na wacho mokwongo ni statement moro PS Sing'oei no wacho kacha. Statement chanya jeopardize gik mang'eny ahinya nikech chal ka gima no look down upon our neighbors. A power diplomacy ka nitiere a lot of delicate things manyaka itim mondo mi balance. Kokitimo proper balancing giginyai ni finally. But apani ber mondo mi piny Kenya otima lot of consultation gi their partners piny mar Tanzania mondo mi kata seche moko ka activist poko loso poko chiwo duondgi to nego be ni Kenya already nigi position magisekao kata magingo e wach madhi mbele nikech ko Mark Boniface Mwangi okung'e ni ene condition mane samoro ing'e nitie jok mose mak e piny mar Tanzania ka mobede e jela for so long inyaparo nitiere ng'ato no bedo ka odhi e jela to odhi e court to case ni ok winjo dok machieng' moro o record video e ka piny Kenya kao action. Kora pani kopogore mana gi mar Boniface Mwangi gi the other activist
nikech joma chalo Martha Karua gi samono ok nyakete jela nikech profile margi in the society. Boniface Mwangi nyadiri kono piny lenga. To apani ber mondo mi the entire system mar sirkal ochak ng'iyo ni to jo Kenya adi man e piny Tanzania kata e pinje mag Afrika ma ugwe ka manie jela ma samoro buchgi pok owinji kata oseng'adi tinya duok gi Kenya ka. Jo Kenya mang'eny nie jela oko kuondegi. Apani it is time mondo mi warangane to ere kaka wanya duoko jo Kenya mantie okogo obio serve jail term magi Kenya ka mondo mi ji oyud konyruok nikech gin jo mang'eny. Koro mar Boniface Mwangi nigi could just be an eye opener to gik mang'eny matimore within. Gigi matimore kena iluonge ni yuarruok to boken yuarruok ahinya kata gik matimore e pinyno ma Tanzania makoro nomiyo jo Kenya moko oduoke pacho kayo dede. Bende nitiere kaka nyalo raise eyebrows ahinya kuom international communities. Kosen gima seche moko koko setimore no tibo dhia tiume kendo lala meru jo Kenya mapodi nitiere Tanzania kaka Boniface Mwangi mapoko duogo pacho kai imedo dinne gi adinga to onge gimoro amora matimore. No, a lot will happen. Nitie gik mang'eny mabiro timore e wach kes ni. Number 1, magi e cabinet cases gogo mayawo democratic space e piny mora mora. Kata wan ne wan gi cases abilagi e kinde cha. Ma wabe ne wan gi ji mane dhi exile mang'eny. Mane samoro, some of them ne lecturers e university, moko ne ntiere warakati moko oko ka. This is exactly the same place mane Kenya nitie in the 90s, 80s and 90s. So Tanzania is on a good trajectory. So kesa bilani otigo atia mondo o highlight kata oket ler kuom gik matimore e Tanzania kacha makane ok en kes ni to samoro ne okwanya ibro injo ne nitiere jo Kenya kata samwa wen ma ok ong'eni Tundu Lissu ne en nga to Tundu Lissu nigi kes bila mane but nikech koro jo Kenya nyodonjo kanyo to gi gik monyo timore gi koro ibro yudo ka en gima koro oganda mathoth odonje to gimomiyo sirikal nyaka donje nikech wate kaka jo Kenya wan e lwet sirikal. So number 1 migao mochung' ne weche maoko ma Kenya ka nyaka ng'e ni to ratiro mar jopiny Kenya citizens ma Kenya ne orochi koso mano nyaka ging'e matut. Nyalo bet ni no okoroch ratichgi koluwore gi chike ma Kenya but samoro no oroch ratichgi koluwore gi chike ma govern East Africa Community. So magi kidienje ariyo kata okenge ariyo ma Ministry of Foreign Affairs nyaka ng'i kagi yudo kanitiere ratich jo Kenya manorochi koluwore gi chike ma Kenya to gi kata ratich jo Kenya manorochi koluwore gi chike ma govern East Africa Community to nyaka gidog on the table for negotiation kata this serious discussion gi sirikal Tanzania ni ok bisiko katimore maybe obed ni en the last time motimore ok ochako timre kendo to mano emiwinjo ni kelo dongruok no nikech ibro yudo ni koluwore gi kesni onge ja Kenya machielo mochako geng'ne Tanzania nyaka chieng'. Mano ibro yudo ni wan gi advantage kaka jo Kenya wan gi advantage kaka East Africa Community to Tanzania bende kesno okonyo omiyo koro gi yawo democratic space ne oganda mamoko me East Africa Community. So number 1 why expect kaka jo Kenya ni Korir Sing'oei ma NPS to gi ministry neno onon mondo ng'iswa kaka jo Kenya ni to oganda wa ma jo Kenya manyo obedo deported ka nitiere ratichgi ma dipo ni norochi koluwore gi chike ma govern East Africa Community koso koa kanyo to wanyalo chat a way forward kwaseyudo ni ratichgi onge manorochi kata nitie ratichgi manorochi ka nitie manorochi to koro watimo nang'o going forward. Gin koro kaka sirikal nyaka giluong sirikal Tanzania e mesa mondo ging'e ni gini ok chak timre kendo tang'o mwanyalo timo mondo gini kik chak timre e pinyu kata e pinywa kata e piny mora mora East Africa. Mano bende ma edwa kele kwa dhi kwa tieko onego bed ni giloso ang'o e mesa mar mondo mi situation makamano kik timre e kinde mabiro mbele. Odede nikech wanyalo neno ni ka koro jo Tanzania ne jo Kenya ne oduok
Kenya kuwuok Tanzania. Kinde mabiro mbele bende ponono jo Tanzania moko inyalo duok Tanzania kuwuok Kenya. Mar mondo mi situation kik escalate ahinya. Ni sirikande ariyo gitimango. Remember ni wan gi legislators kata wabunge mag pinje gite mabedo kendo yalo kanyakla ka giloso legislation mag East Africa Community magi tero wakanyo. Nyo wan gi case mar Besije Kenya ka kanyo gol omak Besije ka ingeni adieri mantie en ni nitie jo mibro winjo kawacho ni security officers ma Uganda no biro kawe. Moko bende inyalo wach ni security officers ma Kenya ema no kawe otimenade oduoke. Magi biro riwore gi case abilani nikech gini ok en isolated case. Wawacho about East Africa Community to wawacho kaka wadwa dak kanyakla kaka joot achiel. Koro nyiso ni sama koro ang jo Kenya otimo nonro mofwenyo ni jo Kenya ma high profile nyo roch ratechgi koluwore gi chike mag East Africa Community. To jo Uganda bende biro mesa ni gin bende jo Uganda ma high profile nyocho roch ratiche Kenya ka koluwore gi chike mag East Africa Community. To machielo bende biro to machielo to ma koro biro chuno wani koro wabunge wakate odogane od cha mondo timane nonro malong'o ni to kwasudo mbele to nengo piny ka piny ogik kanye to piny machielo kawo gi kanye mondo mi wadag gi kwe. So gini ok en kes manyalo rumo kanyo kaka nyot otieke no. Onyalo yawonwa dhot moro maduong' mar loso gik mamoko be nikech mar kisa Besije ng'e ni nyo Kenya kanyo chal gi moserumo. Uganda kuche ema koro pod deal kode to Kenya ka ochal gi moserumo. Koro ma biro yawo duoko nwago e mesa to mar Martha Genini be biro e mesa to gi mamoko madipo ni nyonitie. Ti waloso koro going forward. Kachola ka wadhi ka watieko pinje maoko to koro biro bedo kaneno wachne yo machalo nade chung mar pinyno mar Tanzania kod do record jo Kenya mano duoke pacho kae kachiel kod gigo ma in kaka jalonyeche mag tudruok sirikal mar piny Kenya kachiel kod mano mar Tanzania winjo be ne timo mondo wachni kik landre ahinya. Landruok mar wachni dipoko bedo mor mar jomoko koso landruok mare nyalo mana bedo mor mar jo Tanzania. But mor mar pinje mathoth en ni wachni owuok oko nikech mana kaka Odede noseko wacho ma eyo ma inyayo go demokrasia e pinje te. Onge demokrasia mibro nya ka ji okuo. Be onge demokrasia ng'ato nowacho apanen Kenyatta. Kang'e ni en ng'aba nitie jatelo manowacho ni yien moro wapidho ka to yien ni mondo mi odongi nyaka olne pi ma yien ni ne tiyogo mondo dongi ne na remb jopiny. Yes, mano kane manyo loch. Koro apa ni nya mar wach ni dhi bedo maber ne piny Kenya. Number 1, dhi bedo maber ne piny Kenya. Profile mar piny Kenya dhi idho nikech kimanyo koro jok matetea ne human rights, ratich oganda. Gia Kenya Afrika ka, gia Kenya. Kik buogi ka kinyo mak ng'ato Zimbabwe to kendo wawuok wachomo Zimbabwe. Apa mano gima ber kabisa ne piny Kenya. Kwa wuok warie Zimbabwe nikech omak Chamisa. Dober gima ber kabisa nikech koro we are becoming global crusaders mag human rights. And apan mano is a good thing. Something we can also be known for among many other things. To nyaka gisani ber mondo mi sirikal ma Tanzania obed gi ng'eyo ni nying gi ni oko to nying gi ok ni oko nikech gik mabeyo matimore. Nyingi ni oko nikech gik maricho. Koro en yiero margi mondo mi gine ni sama nyingi ni oko no ere kaka gidwa loso nyingi e kind pinje mamoko. Nikech the entire EU system, European Union, ng'iyo tang'o matimore Tanzania. The entire America ng'iyo tang'o matimore Tanzania. Nitiere jok miluongo ni jok machiwo development aid, jok machiwo ang'o aid mopogore opogore ma obed development aid, obed social aid, ma samoro attach pes gi magichiwogo to human rights. Koro ka gineno ka human rights bedo ignored kata ithiro to samoro dipo ka ging'ado gik machalo kamago. Koro it is upon Tanzania mondo mione kaka ginya sudo mbele gogen ni mamoko East Africa. It's upon Uganda mondo mi kaka ginya sudo mbele gogen ni mamoko East Africa.
kik wakaw demokrasia ma wan go Kenya ka giro yom. Adwa nasoma nemo kukum ote manyako Ramogi Ajwang chwalo na kaita wa akaw pacho mogik ka watieko twak mar okinyi makawuono wadong mana gi dakika 7 kende to watieko twak mar okinyi makawuono. Ogweno Elias ngisa ka ni Joyce Oduro yaore wach tudruok e kind Kenya gi Tanzania no to winjore owuoye motegno ni mar jo Kenya kodhi Tanzania isando kendo imako gi e boda. To Kenya kae ka gibire to ng'ama mako gi onge kendo gitimo hand gi mabera sana kaka korwa koni kawuono chiro ong'er. Odhi mbele ko wacho ni to Tanzania biro uso marieba mose swagi kae maonge usuru ma ijuogo gi kata sand misando gigo. Fredrick Osuru bende wacho kanyo no yaure uru Joyce aneno ka penjo machando kanyo chandowa to un gi duoko gi okunyal pimo Mutunga gi Maraga. Aparo ni ne uneno kaka Mutunga nene odonjo e siasa ka kendo ne en siasa manyayo ukabila. Regan Omondi bende wacho nase donjo kaka pile ka an Mathare Fobi ka wan kod min ot Mama Shakina gi Masi Nyamera. President ma Tanzania nyoro wacho kaka jo Kenya oseketho gi koro gidhi ketho Tanzania bende. Nikech kata mana Uganda bende yande uyuak e wach siasa masechete oko gima bera wabed kod peace gi jolibambawa. Aya mano ote mar Regan Omondi. Aya mago mana moko kuom ote manyako Ramogi Ajwang chwalo no okinyi makawuono kokale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono chako dimesha kodede wach ni mogiko tudore kod tudruok e kind piny Kenya kod Tanzania nikech winjo kata kopogore kod deportation bende nitiere jomoko manitiere boda mabende yuaka ni jo Tanzania ko biro uso Kenya kae to giuso maber jo Kenya to kodhi Tanzania to sand nitiere kuro nitiere kaka sando. Kamano Joyce mane momiyo ne wacho ni pod nitie weche mang'eny koro kesa bila mar deportation ni nyalo mana yawonwa dhot mondo koro wadhi e kuku mar weche matindo tindo mabende mang'eny to magi bende nyiso niya atwa mwasegoyo mondo wabuild kata wager East Africa Community pod ni chien nikech okonego bed ni gik matindo tindo kata jopiny matindo tindo gi pod bedo gi shida kuom ng'ado boda kadhi uso gimoro toke kocha kata koni kane wan true East Africa Community to sechegi onego bed ni gik machalo tariff barriers go wase deal go ma kanitie modong to en mana high profile corporates madongo mamalo kucho nikech corporates go bende tax gi pinyo geno mondo los go gik moko so maybe de wanyalo wacho ni odong corporates mamalo go but ohanda swekra matindo gi to konengo bed ni pod nitie lweny ma ka ng'ato cross Busia border kacha kodhi Uganda ng'iewo gimoro kata ng'ato a Uganda donjo Kenya ni to kelo koko so gigi gin gik monengo bed ni jopiny to dhi nyime gi tudruok nikech king'iyo borders wa mag East Africa kaka korwa Migori Hispania kanyo ibro yudo ka ikia pogo jokuria ma Tanzania gi jokuria ma Kenya moko bendo nyuomore achadha ma koro kinyal ng'eyo nikichako keto pogruogegi to families ema kore baro nikech nyar kuria ma Kenya to tedo kuria ma Tanzania Luos bende kamano to gi others borders be kata Busia Waluya man kanyo gi jo Uganda so onengo wabed gi ng'eyo ni ideally ne wan oganda achiel kane pok wazungu obiro moketo nwa borders gi so chunywa to nengo wabed gi riwruogno kata kopo ni koro wang'iyo kaka wadwa break borders manoketnwa gi wazungu. Erokamano inyamesha kodede Gordon Kachola wachimo gik ka watieko. Wan gi tabu mang'eny gogen ni mwaluorore go obed Uganda obed Ethiopia obed Somalia wan gi gigi te to yen man goleme ma kidi be nyaka ba Kenya ka kuku mar dongruok kuku mar weche mag economy mag East Africa kod the Great Lakes region kopogore gi mano sani loso budget mar piny Kenya and wageno ni jotendwa mawuok mwalo kaluo osetudore gi jatend migawo ma en John Mbadi
kendo gineno ni gigo monego bed ni timo Mwalo Nyanza idhi tim kokadho e budget ni. Nitiere gima adwa kwayo particularly Ministry mar Foreign Affairs ka. King'iyo sani, king'iyo nyoro nyawan gi PS Sing'oei nye yuak ni nitiere kaka funding mar Ministry mar Foreign Affairs odwok chien chiegni mana gi million malo 900 chiegni dhi 1 billion. Apani ber mondo mi nikech gik matimore gite magi weche momakore weche mag diplomasia. Ber mondo mi Ministry mar Foreign Affairs obed funded adequately. Nikech sani king'iyo piny Kenya, remittances mawuok e pinje ma oko kabiro Kenya ka ng'eny maloyo kata chai gang'o mwauso e pinje ma oko. Omiyo ka wadwaro results kowuok e Ministry mar Foreign Affairs, nyaka waket pesa moromo e ministry no. Sani nitie missions modhuro mapok nyobedo operationalized kaka kuonde machalo Bogota, Asmara, Congo Brazzaville, gigi te Jeddah, mano piny mar Saudi Arabia. Gigi te dwaro pesa. To okwanya defund ministry machalo kama, to wadwaro services mondo mi jowa man oko oyud konyruok kokadho emissions gi, jowa man pacho ka boyud konyruok sama gidhi e pinje ma oko gi. It is only proper that we fund Ministry of Foreign Affairs adequately if we need results. Erokamana Inyago Don Kachola, jalony e tudruok pinje ma oko, kachiel kod in Mesha Kodede, janon siasa kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak maket kod mae. Morris Owino mar cham gi wadu Rongo ng'isa ka ni jo Tanzania obed joma beyo maluwo chike jo UN katek ni ok ginyala to giwuog e riwruok mano mar EAC. Ka bende Oluoch Polaudi wacho ni Tanzania nigi tugo moro ma ka ok oranga to biro muoch. Tundu ne ndalo mokalo ochiel gi magina ndalo Magufuli, koro ker ma Tanzania ong'eyo pek mare e siasa. Mago mana moko kuom ote manyakwara Mugia Jwang ochwalo no kinyi makawuono. Wagoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachope giko mar twak maro mokwongo e chenro mar Rupinyo kinyi makawuono. Kendo wageno ni jo Kenya ma bende nyalo bedo ni podi nitiere pinyno mar Tanzania mano moting'o Boniface Mwangi kachiel kod joma moko ibo bed ka iduoge pacho kae. Kendo sirikal mar piny Kenya biro bedo ka ng'iyo maslahi mago mag jo Kenya manyalo bedo ni nitiere pinje ma oko. Mar mondo mi tudruok e kin piny Kenya kod Tanzania omed bedo tudruok makare ahinya to kiluwo chike mago mag riwruok mag pinje mag Afrika. Nyakwara Mugia Jwang auriti masani nyinga Joyce Oduor wakawo mana yueyo madundo gi sani bang'e to nyawadwa Sharon Ong'ao biro bedo katai e chenro mar Mbako Romo. Kik idhi mabor.